Joloche tuke adhula lig maduong' pacho kae Kenya Police FC duoge papa kinye tugo margi maradek mar group E tuke madhi nyime mar CECAFA Kagame Cup boma ma Dar es Salaam piny mar Tanzania. Jobunde ma police biro rakore gi club mar Ethiopian Coffee SC mabende ong'ere kaka Ethiopian Bana. Police FC nitiere kod points adek tok lo club mar Grade Courts kendo wito tugo achiel e kind gi club mar Singina Black Stars mawuok e piny mar Tanzania. Kano wuok gi Ramogi TV motol ne tuke mogik mag Group A. Captain mar Police FC David Cheche Ochieng wacho ni pach gi duto nitiere tugo no mogik ka koro geno margi en chope tielo mar quarter finals. Kwa tumesema si mara ya kwanza tupatana nao. This is the second time. Ile kwanza ilikuwa kwa tournament. The other one pia ni kwa tournament, but this one iko na more meaning. The last one had a lot of meaning than this one. So kileza sema tu is a good team. They're a ball playing team, possession team. They're a good team. Tuna respect hiyo. But sasa kesho pia kama tu last time lazima tuwapige. Juu pia last time tuliwapiga, this time pia tunawapiga.